ngaba puodho. Mano Victor. Fred mapio pio go wiye. Ngane isemiyo wacho lal na. To ekaka. Aparo ni njana neno ka wagombaka gi Jay, senior Jay to no wacho gimoro maparo ni ka governors no neno kama no wache moka wacho ka. To nego beni wigi osechako konyogi. No wacho ni lweny ni koa ka to governors gi county governments onego beni chako budo wigi. Gichako budo wigi nikech ng'eni Victor ndalo mane iliedo gi wembe ting'eni nitie kaka ikawo sabun tigo yie wiyi. Koro Waswahili bende wacho ni kineno kililo nyawadu de chak timang'o ichak budo wiyi mondo ka jawembe biro to ka wiyi bet yom. Kama lweny dhi bang' ka jogi osetikore gi William Ruto to chomo ka governors. Nikech mae ok en wach mowacho to kaka Nyarawila wache ni kani winjo mbaka magore e space kacha, magore X kacha, to giwacho ni kaka timore male kaka timore mwalo. Governors magwa bende osebedo ka tiyo aoyaye e yo mar arietha gi pesa mag piny owacho. To mae nyithindo ka biro nyisi nyaka lipode mosebet ka wuok kuom Auditor General e county ka county. Mabende gin gik ma osebedo kwa wuoye kata samoro wan kwa wuoye tinjo ka koro jo governors owuok kodwa tung' mosuo. Koro wambe no wacho ni we kare koro wawe lwet nyithindo gi mondo mi koro timang'o gidil kodu kaka gidwaro. Storming mar parliament cha Victor nyako bedo warning ne governors to gi jotelo duto nyaka wajumbe gomenda mag CDF magin godo. Nekech governors kae mibiro yudo ka kawuono kitimo auditing mar jok mondiki tich counties gi tang'eni giwinjowa. Emibiro yudo ka governor odhi omanyo yuore. Ibiro ka governor odhi ondiko kiang'o making'iyo audit office go kata kaka ondiki jogi to magi bende gik ma sirikand William Ruto ne bedo accused godo ni gitimo weche mag ndiko malo kae. King'iyo Victor, achiel kuom mbaka manyo gore space kacha, men gima nyocha ne owuok juma mokalo, Nyaroela kinyalo paro, to giwacho ni governor machon ma Migori kuom ranyisi Okoth Obado ne odonjne ni okwalo bilion maromo bilion 2 mano kolure gi EACC. To bang'e ne owinjore gi EACC ma odwoko milion 234 gimoro machalo kamano. Nitie mwandu ge mamoko ma wach ni kore bro go note. Koro ibi go note. Koro jogi penjore Victor ni omenda madhine county e higa achiel ing'eyo. To ka ng'ata achiel nyalo kwalo bilion 2 ma kolure gi report mar EACC okwan. Tiparo ni bilion 2 gima ne nyalo time gi ngima oganda jo Migori. Koro magi bende giwacho ni timore e counties mamoko magimodong' en ni iyako county. Koro aparo ni ma bende onego bed siem ne gin ni samoro jogi kotieko koni to bende ok mana samoro. Wanyalo bende kwayo Gen Z ni ka gini otieko mbaka ni urumo malo ka ma William Ruto seluoko ode ma gik moko koro los kare to nyaka koro dhi luok counties mondo ming'eno omenda mokel ne counties ok en omenda mokel ne jodonga ich machiegni gi governors to en omenda mokel mondo tiek dhier mokwako kaluo mondo omenda no bed accounted for e yo mowinjore.